Machiegni nyakora mogo jwang' e chenro mar migago obrokelo ni weche matimre pacho kae kageno odiochiengi dhi e yorno makare ka isewuok e kanisa chieng' ngesoni kwayi ni kamoro amora mibede bed koda ka ne in gini moro mitimo nyakora mogo jwang' kwayi ni bed machiegni gi TV mari mar Ramogi kama ibro yude weche manyien matimore e pacho ka kobro bende okwaluwo weche matimre e pewe mag siasa kaachiel koda weche motudore kod ng'anyo ma osebedo kuom ndalo ariyo e pacho kae ka kanisni bende koro ogolo duondgi mondo mi owinji ywak mar rowere ma osebedo ka wuotho kendo nyiso jok margi gi sirikal kaachiel koda kalo finance bill kata finance bill mane okal gi od bura ma malo nyakora mogo jwang'. Magi duto ibro yudo e chenro ni mar migago. To mokwongo magi weche momiyo pek odiochieng'ni ma tarik 22 dwe mar auchiel. Riwruok mar jodolo NCCK onyiso luoro ni ng'anyo madhi nyime pacho ka nyalo biro kelo lal maduong' ka gidwaro mondo paro mar chik omenda ma higani wit oko. Mengi yametendeka kwenye ibada zetu tunazoziongoza, kwenye matanga, kwenye makanisa. Watu wanapigana, damu inamwagika, na sisi kama wachungaji tunatoa sauti moja ya kwamba jambo kama hilo halitafanyika tena. Jotend kanisni e sub-county Mauriri osiemo josiasa mahinyo kelo koko e Rombe kagiwacho ni ok bi migi thuolo mar wuoyo e chenro mitayo kod kanisa. Allow me to comment and also encourage that we focus on the boy child as a country. Migao mar somo koro ijiwo mondo ket maino e somb nyithindo ma yowuowi masani kalo ya chiedh nade mathoth. Machiegni nyakora mogo jwang' nyalo tudri kod namba wa 336 kata X kata Twitter marwa Ramogi TV ke James Opondo Sina bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook. Machiegni nyinga en James Opondo. Riwruok mochung'ne kanise pacho ka NCCK omedo duondgi ewi paro mar chik mar omenda ma higani ka gikwayo mondo paro mar chik mar omenda makmano othicho ko wirani thoth oganda ma pacho kae osebedo ka kwede ka giloso gi jofwambo e kaunti ma Machakos. Jokanyo mag NCCK bende oloso ewi ng'anyo ma osebedo ka dhi nyime mar kwedo paro mar chik mar omenda ma nyaka sani osekelo lal mar ngima kotelnegi gi jakom mar NCCK bade ma Machakos Festus Malua. Jodologo bende okwedo teko mathoth ma obila osebedo ka tiyogo e kinde ng'anyo mamuola ma osebedo ka dhi nyime. Gikwayo duol manono tim obila IPOA mondo tim nonro mapiyo kendo donjne obila ma iseyo gitiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo. Of Kenyans on the Finance Bill 2024, we challenge both the executive and the parliament to listen to the people. Considering that this is not the first finance bill in Kenya, why is it the first one to attract such a high level of frustration and despair across the country? We call for a complete overhaul of the Finance Bill 2024 so that it inspires hope and empowers greater productivity and dignity of life for the people of Kenya. We are therefore deeply concerned about the manner in which security officers employed excessive force during the demonstrations witnessed across the country this week. We have today joined all Kenyans in mourning the youth who died after being shot. Jotend kanisni e sub-county Mauriri osiemo josiasa makelo koko ka giwacho ni ok gibi chiwo thuolo mar wuoyo e kanisni gi kata e liete kuonde mag telo e nyasi. Jotend kanisni gi ka otelnegi kod jakom margi Jared Kisale wacho ni ndalo siasa ne oserumo kendo ok ginyal yie mondo josiasa oti kod thuolo mag miyogi e kanisni kod kuonde liete mondo gigo siasa mar koko kod pogo oganda. Kisali wacho ni jotelo ma oyiero nyaka lu mana tijegi e lemo ma oyiergie kendo nyaka giluore gi wegi. Mae ne osir kod Philip Ochieng mar kanisa no mar Friends Church Quakers kod Bishop maduong' mar kanisa no mar Holy Spirit Church Enoch Odongo mane wacho ni gidwaro mondo josiasa oriw oganda
e county ma Migori kagiwe yo siasa maumondo. Najua kwamba kila mtu hawezi kuwa vizuri. Amani ndio kitu kikubwa, na viongozi wetu tunataka wawe na amani kwa kila mmoja. Na wakiwa na amani, hata sisi wachungaji tutakuwa na amani. Tunazozana kwa matanga na vitu vinaharibika. Hizo matiaga zenye wanatoa, watutengenezee makanisa, watutengenezee barabara na kazi zetu ziweze kuendelea. Mengi yametendeka kwenye ibada zetu tunazoziongoza, kwenye matanga, kwenye makanisa. Watu wanapigana, damu inamwagika, na sisi kama wachungaji tunatoa sauti moja ya kwamba jambo kama hilo halitafanyika tena. Tulichagua viongozi kila mmoja kwenye kiwango chake, na kila kiongozi afanye kazi kulingana na vile ambavyo alichaguliwa. Kila mtu aheshimike. Mbunge akiingia kwenye ibada aheshimike. Gavana akiingia, kwa sababu yeye ndiye baba wa county, pia aheshimiwe na apewe heshima yake. Hakuwa na hofu kwa ajili sasa mambo imerudi, imetokea mapema ya siasa, hata imetuweka kuwa wadui vile tunaweza wafikia, kwa maana wenyewe hawajaheshimiana. Benjamin godo maduong eni sichema jotelo dhie kanisa kata jo siasa gin ka achiel gi oganda mamoko ka dhie chokruok. Ang'o mamoni bede winji injili, winji wer kisetieko. To sichema ji mosre oko chato mosru amosa. To kochopo sichema dhi tich, tidhi adhia tich. Mago penjo makoro nego beni ji penjre. Ka wadhi nyime, wayiro ni jotelo medo siro kanga margi mar kalo paro mar chik mar hikomenda mar 2024 somo mare mar ariyo gino ma osekelo liet mathoth e pacho ka ahinya to e kind rowere matindo ma ong'ere kaka Gen Z ka giloso Park Hills e county ma Baringo. Jotelogo ka otelnegi kod jaod bura ma Pokot South David Kosinga mane ochiwo pache ka okalo e ngero mar nyathi makudho chuoyo kendo rame ni nyaka janyuolne make gi thuon kendo gol kudhono makata oywa. Kata kamano okwayo obila mondo kik ti kod teko mathoth e rakore gi jong'anyo. Jotelogo wacho ni osegol oko pend chike ma osekelo ywaruok kendo koro giseyo Gen Z e jimbo ng'anyo margi e parono mar chik. We want the government to run. What I saw there that pleased me, we have JCC teachers. These teachers have been complaining, they have been demonstrating that they need to be absorbed. What I've seen in that bill that made me vote yes, our JCC teachers are going to be absorbed, and even 20,000 more will be absorbed as interns, and in future they'll also be absorbed. As much as there are issues which were corrected in finance bill, I think for me, what I say the biggest problem which I've seen in the last two financial years in terms of finance bill is that this government has made finance bill or finance discussion or government discussion so people centric, so people involving. That is why everybody is involved. So for me that is positive. Niliona kuangusha ile mswada katika ile stage tutakuwa tumefanya Kenyans a lot of injustice, na kama vile wenzangu wamesema hapa ile ilikuwa tu ni second reading. We need to give an opportunity to the bill to be dissected, because now we go to the third reading where we look at clause by clause by clause, and those clauses that Generation Z are feeling like or generally Kenyans are feeling like are not punitive, we will have an opportunity now to reject and modify. Gini koro chando jonyuol ahinya. Kene giluonge ni Gen Z, giluonge ni JCC, giluonge ni Gen Z. Koro mane mitne. Kata kamano ka wadhi weche manyien mamoko, wayudo ni jaod bura ma Kasese Oscar Sudi oyango ni jogo mane ng'anyo ewi paro mar chik omenda ma higani ok ong'eyo gigo manie iye, kendo jaod bura biro nono kidienje manie paro mar chik omenda no kidieny ka kidieny kapok oluto mbulu juma mabiro. Jaod bura no ne loso e iko moro e kar chung' od bura ma Kasese County ma Uasin Gishu. Niliona jana watu wengi sana wakifanya maandamano, watoto wetu walikuwa wanafanya maandamano, sijui hata kama wangu walikuwa huko, lakini ni hiyo rika hiyo ya 18, 20, walifanya maandamano kweli. Lakini nataka niwaombe nyinyi kama wazazi, unajua
Finance bill watu wengi waelewi. Finance bill kitu ya kwanza inadraftiwa, inaandikwa hapo, kila mtu anatoa maoni yake, alafu inatumwa. Alafu watu wanaenda wanaangalia, alafu sasa inarudi sasa kwa tunafanya amendments zingine. Tunajua wananchi wamepiga kelele hapo haijakuwa vizuri, hapo haijafanyika nini. So ndio unasikianga before kwenda kupitisha bill tunaenda BG. Ile tunaenda tunakaa wote, kila mtu anasema hapa tumerekebisha, tumeona hapa wamepiga kelele kidogo, hii kai namna hii. Oscar Sudi wachoni Gen-Z okonge gimani gino. Jatend migao mar somo oyango ni piny owacho chano mar konyo kuonde tiegruok mamalo e chiwo sir mar omenda e konyo tayo kuonde tiegruok go. Jatelono oyango ni tiyo kanyakla kod kuonde tiegruok biro konyo mbalariany ma osebedo ka yudo midhiero mar nok mar omenda. Kane oloso e lo jatend migao mar somo Ezekiel Mochogu, director mochung' ne chano chenro e migao mar somo Julia Chepkieny oyango ni chenro mong'ith mar migao mar somo mar 2023-2027 hiko mabiro konyo ni mbalariany otiyo gi lony kendo nonro e tieko midhiero mage kalo e. Jalup chancellor mar mbalariany no Professor Kibet Rotich kod jakom komiti mar tend mbalariany no bende oyango ni chenro mong'ith biro ket e yo makare. Funding to vulnerable and extremely needy students within the university is not just a financial allocation, hence our provision of endowment fund to support the vulnerable students studying in the university. The government remains committed to supporting higher education institutions through various funding models and partnerships. It is through such collaborative efforts that we can address the financial challenges faced by our universities and ensure sustainable growth. We commit to implement the Laikipia University Strategic Plan effectively and, of course, efficiently in order to achieve our goal and enjoy the benefits. This responsibility lies with us all. I therefore call upon all stakeholders to take active roles in the implementation, monitoring and evaluation of this strategic plan. Director mochung' ne weche manyien kambi Marol Media Services Linus Kaikai okwayo jokanyo mantiere sekta mar somo kanyakla kod migao mochung' ne somo e pacho ka mondo oket maino e somb nyithindo mayowuoyi kalore gi chidnade mathoth ma gisebedo ka gikale. Kaikai wacho ni nyithindo mayowuoyi bende owinjore ojiw sombgi mana kaka mago mag nyithindo manyiri ma osebedo ka ijiwo chakre higni mathoth ma osekalo. Kaikai osiemo nyithindo mayowuoyi ma osebedo ka tiyo gi yedhe mamero ji kojiwo gi mondo gikwep tiyo gi yedhego ne ngima maber mabiro. Kaikai noloso kama e nyasi mar chiwo mich e sikund yowuoyi ma Masi mantiere e kaunti ma Machakos. Wazazi wangu, as I bring them on board, Mr. Kaikai, I want to tell you one thing. This school tumesimama imara for the sake of your boys. Hautatoka hapa na basi, hautatoka hapa na mjengo, hautatoka hapa na siasa, hautatoka hapa na WhatsApp, utatoka hapa na certificate ya kijana yako. That is what you remember Masivo. And as the chair of academic committee, academics is the only business I have in this school. Na tutapambana na hiyo vijana, acha nikwambie. Kindly parents, those who have children who are not able to pay their fees, take advantage of our county's bursary fund and apply bursaries when the time comes so that we can have our students in school. We focus on the boy child as a country, and this is to invite all stakeholders from the Ministry of Education, county government, national government, school management boards. The boy child is going through a rough patch. And boys, I want to really discourage you. Don't do drugs. Don't do cigarettes. Don't do
alcohol. We hope and I pray that you grow to quality men. Nya kuna mga ndaka yueyo ma adundo. Kapoko dhie yueyo wacho nini nyalo tudri kodwa oto machuoka mar namba mar adeka uchiela no. Emega ko chupono malera ulanda kai musomo mana Eunice auko ka chelgi olwala nyakwar obuogo Ramogi TV neno malera ahinya. Migago chupono makare Ibrahim Jeje kawuok Siaya opondo Kenya ochiko kamatek lakini waket mana kwe. Margaret Jeremia kawuok Gongo choni jotelo owego siasa iliel en kar kuyo waol uma Oriama Marogaka School Ramogi TV neno maler kendo jolemo lemne uru piny Kenya aneno makare Ramogi TV kendo choponwa yorno makare migago waneno mos kana otistinga oganyo mar Rapogi Kanyamkago erokamano nya kwa Ramogi wango yakaye madundo ka waduogo to pod wan koda weche mathoth kikidhi mabor. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Kote nchini mbele tuendelee. Mbele Kenya tuende mbele. Kenya Twende Mbele. NCBA. Go for it. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com.
not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machigni kendo nya kwaramugi apizaz mag bad migao mado ka chiel gi jodolo county ma Bungoma kwa Uganda mapacho kae mondo orwake gwengegi mabuse moseti ko thuolo magi ute twech mara neno ni gichako ngima manyien koloso bang' weyo thuolo achiel kuom mabuse mong'ere kaka Clarice Anguro miyo manitiere gi higni 27 oke kar chung' od bura ma Kiminini mosebedo doho kinde thuolo mar higni 2 ma osekalo jokanyo mawuok e bad migao mar arita kwe county ma Bungoma wacho ni ochopo kinde ma oganda ma pacho kayo winjo siro oganda mowe thuolo gi ute twech wirani gisebedo gi lokruok makoni kod kocha Anguru mane owe thuolo ne ot twech chieng' tarika 19 mar dwe mar auchiel mar higa mar 2021 ogoero kamano ne jokanyo duto mane okonye. Nikajikubali na nikakubali kufanya kazi. Nimekuwa mwanafunzi wa dressmaking. Nikajifunza pia beadwork ambapo ni kazi ya mkono. Nikajifunza kushuka nywele na kuna hobbies pia mambo na kushona na vitu mingi. Na nashukuru sana serikali yetu. Kwa kawaida wakati tunapokuja decongestion wafungwa wao wanasema nisaidie ninaumia, lakini Clarice alikuwa ni tofauti sana. Wakati nilikuja kumhoji sikuwa nimemnotice na yeye alinotice. Coincidentally she fell on my caseload. Wakati nilipokuja aliniambia, "Madam, hapa nimekuwa enrolled kwa program fulani na fulani. Ninaomba hivi, usinitoe unieke kwa kifungo cha nje cha kwenda kufyeka. Tafadhali nisaidie nimalize kifungo changu." Ni kwa nini alisema hivyo? It's because she realized what she was getting from here. Tungependa wale ambao wako katika jela wahudumiwe. Ninajua ya kwamba tukiwa pale tukiwaambia kwamba Mungu anaweza, wanaelewa sasa, kwa sababu you can miss with men. Unaweza trust mwanadamu akakuleti down, lakini ukiweka moyo wako na kusalimisha moyo wako kwa Mungu inakuwa rahisi, kwa sababu God cannot miss it. Jorotari county ma Bungoma ne owuok oko kendo riwore gi oganda chenro mar golo remo e kar tiegruok mar piny owacho ma Bungoma ka gikwayo oganda mondo ogol remo mondo okony jotuo madwaro kony mar remo. Jatend riwruok mar Rotary e county ma Bungoma Anthony Kisa kaachiel kod nyawadgi Masiaya Rose Waringa owacho ni chenro ma kamano biro konyo e reso ngima joma nigi tuo remo kaachiel kod jotuo manyalo dwaro remo. We are happy because we've been visited by the Safe Alive Give Blood. We are giving the blood. We are donating our blood to our sisters and brothers outside there who are suffering in insufficiency of blood. I want to urge the comrades of the Bungoma National Polytechnic, let's be solidarity to help our sisters and our brothers outside there. We've been having shortages in our blood banks. At the same time, there's a pack of the sickle cell anemia patients or kids who are suffering from that disease that really require blood. So I'm still encouraging that we need more blood. So if you're outside there and by giving blood out, by donating blood, you're saving a life somewhere else. And you see, you're going to be counted as one person who has really bring a transformative change to the society. We just really want to thank the students because wametokelezea wengi. They've come in large numbers kusaidia blood donation because kama sahi it's so alarming that our hospitals hazina damu. I myself nimezaliwa anemic, so I'm a champion of blood donation.
So anytime we have a blood donation and we have a turnout like this, we just thank God because our hospitals like now, we really need blood. Jodak manieri rok mar jodak ma ne Kitusuru kod Kitusuru Spring kar chung'od bura ma Westlands kuno ne obago ng'anyo ewi gedo madhi nyime e wang' pi e ora ma Getethuru giango ni gin gi luoro ni gedo no kodhi nyime to pi ora biro rawo e utegi kane giloso e romono. Jatend riwruok jodak ma kanyo Lako Chieng' oyango ni osebedo ka omanyo kony kowuok kuom sirikand kaunti ma Nairobi kod duola marito alwora NEMA, kata kamano kony pok ochopo nyaka sani. And part of what they've done is to backfill the soil, which is blocking one of the sources of the Getethuru River. And with them doing that, we face the risk of the water backwashing into our estates and causing trouble for us. The other issue we have as well is the fact that the development work is being done very close to the roads, which is going to impact and affect our access. And this is a major road that's being used here. It has been going on for a while. We've raised concerns with NEMA. We've written to them. They've visited the site. Unfortunately, the development continues. What we are seeing here is they are grabbing this land, and you can see the impact on the environment. If you look around, most of these trees have now dried because they've started backfilling, especially with the long rains. What they would do, they would come in the wake of the night, they would pour molds of soils to cover this place to basically create an environment for them to build. And we are condemning this in the strongest terms possible, and we are saying it must stop. Whoever is concerned must stop and must be brought to book and basically held accountable for whatever damage is happening here. Nya Kuramogo Joang jo Kitusuru kamutingo Simfros Okinda and above York ka bende gichope ng'anyo. Kata kamano wageno ni NEMA ka achiel kod sirikal biro winjo ywakgi. Bende kanye mawatiekego ambe akalo kamoro ayudo ka mama moro chielo fulu nyisa ni japicha kitieko somo News TV edhawo gi fulu gi kuon nyamula tika nyakon Mogo Joang kamoro mno ma itiere akwai ni medo kudu chieng' makare jo kanisa ma Njura SDA Church mano ringa ko jwach mapera farm poch gi pak ageno ni kawuono ni un garambe ageno ni dhi makare ageno Nyasaye biro telonu kendo ochop singo ma en godo kodu bed koro odiochieng' makare. Nyinga en James Opondo jo Uyoma Gatwenga Kisumu ka julu poch gi pak. Mimi nataka